Wasichana hawataolewa, na hii ni pigo kwa taifa, ni hasara kwa taifa, takuwa tupoteza kizazi kinachokuja. Nonro mar duol mar nakada yango nyaka nyithindo ma johigni auchiel ni donjore tiyo gi yedhe mameroji. Riwruoge makedo ne ngima oganda kaachiel gi migepe mag piny owacho makedo gi yedhe ma ok opuodhi kod mago mawilo paro okwayo oganda mondo okaw okang' mar dewo ngimagi giwegi. James Okoth ne oyuoro nyasi mar hingo odiechieng' jiwo lwenj kedo gi yedhe mameroji. Yande joma mine no ting'o kata oboke ni joma chuo gin long lilo ok gikonygi nikech gimer chakre gokinyi nyaka gokinyi moro makalo cha. Kongo gi ndawa pod otelo e kind yedhe mawilo paro ka atamalo mar rowere mayudore e kind higni 6 gi 11 osechako tiyo gi yedhe mawilo paro kendo kwandgi medo idho kinde ka kinde. E seche ma alwora ma Nyanza en namba 4 e lai mag alwora ma oganda tiye gi yedhe gi. Ma en kaluwore gi nonro mar duol mar nakada ma ochung' ne kedo gi yedhe mameroji. Yedhe ma sana ji tiyogo en kongo kaachiel kod ndawa, gima kizungu wacho ni tobacco. To kowe mano area wa Manyanza kakai kalure kod nonro ne wan namba 4 at 11.4%. To bende kalure kod nonro ni higa matin mogik ma nonro nyisowa en no nyathi matin ma jahigni 6 bende yudo ka koro osegatiyo kod yath ama kata kod kongo ingimane. To sana higa ma average age ne nonro ni oyudo ne en higa mar 11 years. Alwora ma onge arita bolo ting' kaka jonyuol kod dang'ni mar paro kalure gi pek mar ngima e kind mamoko moko kuom weche mamiyo kwan rowere matiyo gi yedhe gi medo idho. Alwora mwadake miyo yowere tiyo gi gik mamerogi. Moro ariyo wanyawacho ni jonyuol ok okawo thuolo mar bet gi nyithindgi, momiyo iyudo kaka wan rowere wayudre ka watiyo gi yedhe mamerowa. Koro instead of ways of dealing with these things in a proper way, like seeking psychological services, the youth decide to indulge in alcohol, bang. Ma ema omiyo ikwayo oganda mondo okaw okang' mar rito ngimagi giwegi kendo oti machiegni gi migepe makedo gi tiyo marach mag yedhe maloko paro kaka yo mar thiro kata duoko piny tiyo marach mag yedhe gi. Wariwore uru departments machielo e sirikal, jo county government, civil society organization, churches, community mondo wahakikisha ni wachiwo puonj kendo watayo nyithiwa matindo mondo kik gidonji itiyo marach, kik gidonji tiyo kod kongo kaachiel kod yedhi manya ketho ngimagi. E kinde maloro nitie ni kwan rowere matiyo gi yedhe maloko paro medo idho, migawo mar arita e bade mar loch nanga to medo puoyo okenge mar ruodhi e kedo gi oganda maloko ohand yedhe gi e kor gwenge kendo jiwo gi mar timo ne joma oyud gi ketho hocho kalure ni ok nyal twe ji duto moyud gi ketho. We cannot have everybody put in prison. We do not have the capacity. We also encourage counseling. E nyasi makamae boma ma Mombasa, gavana ma kaunti no ne oyuak ni jotend siasa kuom koso jiwo okenge mag lwenj kedo gi yedhe mameroji kendo kwayo piny owacho mondo omed jiwo okenge mag pedho joma loko ohand yedhe maloko paro. Ni lazima wanasiasa hawa ambao kwamba wenye kuathirika kuweka tofauti zetu za kisiasa, kuweka tofauti zetu zote kando, tuseme ya kuwa tunaenda msafara pamoja. Yedhe mameroji okodeo hik ng'ato, chutho to yedhe go ketho ngima ji e yore mopogore. Omiyo ikwayo oganda mondo we akwede kendo okony e reso ngima mag ji ma yedhe mameroji ketho ngimagi. James Okoth,